stop, and they must stop criminality. Jatend piny William Ruto koro wacho ni piny Kenya ni kama ber kendo chomo bedo achiel kuom pinje madongore e thuolo machuok mabiro. Ruto mane loso e kar jot mare okinyi ma kawuono e kinde mar yango lipot makende mabiro konyo Kenya e goyo okenge madito mag dongruok, olero ni sirikande dhi nyime kod chenro mag dongruok manochaki kod jotelo mokalo. Omedo ni jo Kenya nyalo dongore ka jatelo modonjo e telo ok ojwang'o chenro mag sirikal mokalo kendo chako manyien. Jatend piny odhi nyime puoyo agulu ariyo mag omenda manochuogi e bwo tende ka moting'o National Infrastructure Fund kod Sovereign Wealth Fund mowacho ni biro siro piny Kenya e chenro mag keto dongruoge motegno kendo chopo e rang'iny mar pinje mosedongore. Development cannot be a project of one administration, nor should every election require us to abandon one national vision and begin another. Professor has told us nations don't develop by accident. It has to be intentional, deliberate, planned. Nations that achieve lasting prosperity succeed because they sustain a common purpose across decades, even as administrations change. Kenya must cultivate that same discipline. We must think beyond electoral cycles, sustain what works, improve what can be made better, and build a national consensus around our long-term aspirations. Jodolo mawuok e kaunti ma Busia okwa mondo konyi e lando kwe kinde maliet mar siasa medore pacho ka